Erokamano nyakwara Ramogi kuom keto Ramogi TV odhiambo makawuono e odiechieng' mar 29 dwe mar achiel 2023. Parima en giko dira mogik e dwe mar achiel mar higani. Seche mwachako weche manyien wan gi mathoth moiko ne odhiambo makawuono nyakwara Ramogi motenre gi weche mag siasa kaachiel kod weche mamoko mag dongruok e pacho ka. Alwora mari kamoro amora ma intie bed kodwa chakruok nyaka giko mokwongo thuond weche. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Hii hawapati. Tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa. Tenre uruoga Azimio la Umoja dwaro ni tim nonro matut ewi duoko mar yiero mokalo ka jota sirkal to medo kwedo weche mag Azimio. An aonge ikruok moro malong' ahinya. Buge matemo na nyiew to ba nyiew nus nikech aonge pesa madanyiew kata buge go full te. Somo mar sekondar madundo chakore ayanga kiny ka ywak to pod nitie ni jonyuol donje ofukegi mar neno ni nyithindgi odonje sikul. Adong maber to namoro mondo mi atiek skul to kodo pong' tum manogoya ema nobedo na shida. Lek nato nagombo mondo mi abed engineer nikech kata jopuonje ne paka ni na bere physics. E report makende kawuono warango sigand rawera matuo ndulme ne ogol e skul to sani loso doli kaka yor yudo yuto. Inyalo tuduri kodwa e nambari 36000 mano namba maro mar ote machoki weche manyien mag ratil odhiambo makawuono. Parne tielo mokwongo en weche manyien. Bende nyalo luwa kokalo e Facebook mar Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle marwa en @RamogiTVKE. Bende nyalo luwo weche kokalo e Twitter handle mara an awuon @GeorgeBati_. Jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati machiegni. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro dwaro ni jotim nonro e rang'iny mar piny ngima ore pacho ka mondo bi onon matut ewi kaka yiero mokalo ne otimore kendo giket ler e mbui kod masinde manotigodo gi IEBC. Raila manobago romo mar siasa e lap ma Jakaranda kawuono bende koro buogo nyanyo e lela mane en jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati, Komishona Boya Molu gi Abdi Gulie ma owacho ni ne odhi e ode mar mondo chutne gi mit belie mondo eka gilok chal mar duoko mar yiero mokalo. Nyakwara Ramogi magi gin weche ma bende wamedo loso ni mondo wadhi godo nyime mana bang' thuolo ma biro mbele. Kaka wadhi nyime kendo wang'iyo mago motenre kod mag siasa makamago nyakwara Ramogi to wadhi ane ma bende wach kod jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny Kenya William Ruto bende nolose gwenge mag Narok kama ne orome kendo time alam mar duoko erokamano e kinde no. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni okobichiko ite ne jatend kweth ma kwedo telo mare Raila Odinga ni mondo mi omone tayo chenro mage mag piny owacho. Ruto oloso e romo mar lamo e kaunti mar Narok kendo wacho ni kweth mar Azimio la Umoja chal mani kod dwaro moko maling'ling mag rocho chenro mag piny owacho mare. E kinde alam mar duoko erokamano manobagi e kaunti mar Narok siasa ne ochuchieng'. Ka jatend piny William Ruto medo keto chung' mare ni ngang' onge thuolo mar mosruok gogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kendo ni onge lemo ma inyalo podne piny owacho masani. Walizoea wakafanya ukarabati sijui nini, wakapata cooperation. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Wakakuja wakakoroga na ukora, wakapata handshake. Hii hawapati. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osemo jatend piny William Ruto mondo kik donje winjruok moro amora gi Raila Odinga ka ojiwo kweth mar Azimio mondo chomre tir gi tijgi mar nyiso piny owacho kuonde mag dhie marach. Sasa ati anataka ati tuongee ati atafutiwe bahari. Sasa atatafutiwa wapi na hii kazi yote tumempatia nyinyi watu ya Narok? Akae huko afanye kazi ya oversight. Atukosoe pahali atuende vizuri. Lakini mambo ya handshake rais usikubali. Komedo keto singo mare wuowi oganda jo Kenya. Jatend piny William Ruto luwo ne oikore mar chwalo dongruok ne jo Kenya duto kendo ni okobiloko ng'e kata ne jogo mane okogone ombulu e kinde yiero mokalo. Hakuna mwananchi wa Kenya wa upinzani. Kila mwananchi wa Kenya ni Mkenya kamili na serikali ya Kenya itatumikia Wakenya wote bila ya kuwabagua ama kuwagawanya.
na hakuna Mkenya alifanya makosa kupiga kura upande alipiga kura. Jatend piny bendo nyiero joma wacho ni piny owacho mare osechako kawo hola kowuok e pinje maoko. Ka okoni e kinde manodonjo telo ne ogolo chik mondo duok piny hola gi siling bilion 300 kowuok siling bilion 900, ka wacho ni obiro neno ni omenda ma Kenya holo biro dok piny higa ka higa. Wengine wanajaribu kusema serikali yetu imekopa. Mimi nataka niwaambie, ile budget tulikuwa naye, kulikuwa na pesa ya kukopwa karibu shilingi bilioni 900. Wakati nimefika nikawaambia hatuwezi kukopa bilioni 900. Tupunguze bilioni 300, tuondoe, tukope hii bilioni 600 mwaka huu. Mwaka ujao tutapunguza, mwaka huo mwingine tutapunguza, mpaka tutafika mahali ambapo budget yetu itakuwa inaendeshwa kwa pesa ya ushuru wa Kenya. Kineno gavana mar kaunti ma Kajiado Joseph Olelenku oyango ni kaka oganda jo-Masai gibiro tiyo kod piny owacho mamalo mar neno ni oyudi yore mag rakruok kod achiedh nade ma omako oganda gi thuloni. And we commit your excellency as the Man Nation kwamba tutaungana na Wakenya wenzetu, tutaungana na serikali yako, kwa pamoja tutafute suluhu za shida zinazokumba taifa letu. Kaka jatend piny medo keto singo mar Uganda jo Kenya, geno mar jopiny en ni piny owacho ok bi ng'wonyo lwetgi e chwalo dongruok ne ogendni duto mathurka. Kapod wan mane mago motende gi weche mag yiero ma higa mokalo kod gigo ma iwacho gi sani en ni bad migawo mar okwach kich oyango ni dwaro nitie mondo chak nonro e wi ripode moko ma osegol gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ni loch margi nomagi kokalo e kuo mar ombulu. E oboke ma ogol gi jatend okwach kich, obila go dwa nono adieri e wi wechego ma iyango ni ne ogol kod jakanyo moro mar IEBC. Kaka jafombo marwa Walter Nyambaga lero, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya to nyiero kang' mar nonro ma idwa tim gi obila ma Kenya. Ogai mar okwach kich Amin Mohamed oyango ni bad migawo mar okwach kich koro chako timo nonro ne weche manyiedhore ka wuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance moketo ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne oyombe yiero mokalo. Amin koni gi fara dieri motudre kod wach jago oporo ma Azimio wacho ni omiyo gi kwan moketo Odinga ne IBC ogwenyo duoko mage. Barua mar DCI olero ni giseyudo ng'ur kaluwore kod duoko moko malore mbui mawachore ni duoko mar adier mag IBC mag yiero maduong' manotim tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. DCI koni gimenyo adieri wi oboke ma Azimio la Umoja ne oyudo kowuok kuom jago oporo e kendo girango matut adieri mantiere form 34B manie mbui to kod mano mar IBC. DCI bende koni gimanyo mathoth motudre kod jago oporo ka gisekone IBC mondo tero tese mane gilando godo duoko yiero maduong' e log tich mar DCI. Kata kamano kweth mar Azimio katimo romo mare alap ma Jakaranda owuok tung' mosuo kod bad migawo mar okwach kich ma wacho ni oketi kod jatend piny William Ruto e kendo nyalo timo ne nondo monindo nyakunchiel. Nimeona yule anaitwa DCI anasema nataka kufanya uchunguzi. Bwana DCI, wewe ni mwajiri ya Bwana Ruto, huwezi kufanya uchaguzi. Wewe unafanya nani uchaguzi ya nini? Wewe ni pagasi ya Ruto. Fomb kichoko ni bankolo kendo nyenye diri makende okang' motegni biro kawne jok makeyo weche mag miriambo to kod mago maketo weche go mbui ahinya to weche mapoko yangi. DCI koni ketho makamago ywayo fwai maromo milion 5 to kata tweche jela manyalo romo thuolo mar higni 2 nyaka 10 to kata mana nywando kumgo duto kanyakla. Jaod bura ma Embakasi Babu Owino bende okoni okwach kich dwaro dhoge e wi tho mar apisa mar IBC kata returning officer ma Embakasi mane oyud kowito ngimane. Saizi mnasema ya kwamba mnataka DCI afanye investigation ya uchaguzi. Huyo DCI si Ruto ndiye alimweka hapo? Kwa hivyo you can never give a hyena a proposal on how to write, on how to keep the goats. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowere kod motende gi weche mag siasa wadonjane e mag somo. En odiechieng' mogik nyako Ramogi motelo ne odiechieng' makiny ma jopuonjre mag grade mar 7 donjo e kuonde mag somo mag junior secondary. Nyaka sani moko kuom jonyuol to pod nie mudho kendo rito nyaka odiechieng' onogo makiny mondo ging'e ni to en yo mane ma gidhi luwo. Moko kuom gi bende kata moko kuom tend sikunde dwaro ni mondo chulgi omenda mag somo, wach ma yande osego marufuku gi migawo mar somo. Judith Omondi
Miwa ler mar wachni. Ndalo rumo kendo wuok tich ochopo. Wuok tich mar tarik 30 ma jopuonjre mag grade mar 7 chako e somo ayanga. Somo mar junior secondary. Lokruoge mathoth ne osetim kod migawo mar somo mondo mi jopuonjre gi bed kod mijing'o ni adier giriwore kod junior secondary. Lokruoge gi oriwo koda ka loko uniform manyaka sani koro kelo liet mathoth e kind jonyuol. Moko kuom jonyuol ywak ni tend skundegi chuno gi kod kao uniform e school magikoni nengo gini malo kendo heogi. Mara unapata mzazi unaambiwa ende ununue uniform kwa shule na ukienda pale unapata price iko very juu. Mimi nifu naweza shona yangu binafsi kama nifu najua kushona ama najua mtu ambaye kunishonea, lakini unapata sasa lazimishwa uende kwa shule ulipe hiyo pesa kwa shule ambapo upate uniform. Mimi na wangewacha tu nafasi, mimi kama mzazi naweza tafuta tu fundi mahali popote, naweza shona hiyo uniform ama naweza nunua mahali popote ambapo naweza. Nyaka sani bende koro malingling wuok ni tend skunde moko segolo report mar omenda mar somo ma winjo jonyuol chul ne nyithindgi. Omenda mamoko dhi nyaka 20,000 gi wiye tamachiel. Kolo ma gichiwo ne tin sana. An nyoro koka nayudo barua, nyathina dhi join junior secondary. School fee mane ondiknwa nwadhi chulo $15,000. An kaka aonge ikruok moro malong' ahinya. Tafadhali walimu wasikize serikali, vile serikali ilivyosema ikuwe tu hivyo. Sababu saizi maisha imekuwa ngumu. Mshahara ile ambayo unalipa kazini haijaongezewa. Na unaona ananigi nyathi madonjo CBC to sani gi kaka an aonge ikruok moro amora. Buge matemo na ng'iew to ba ng'iew nus nikech aonge pesa madang'iew kata buge go full te. Japuonj dwaro ng'iew books, exercise books karibu 22 pieces mag 100. Jatend migawo mar somo kata kamano ne okumo juogo jonyuol omenda mar somo kaluwore ni piny owacho ne osingo chwalo $15,000 ne nyathi ka nyathi mar junior secondary. The government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in a junior secondary school this current year. It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are putting wings. Penjo en ni omenda ma jopuonj madongo gi dwaro en marang'o. Kata mana gi seche ma odong'gi, moko kuom jonyuol e pacho ka pod ok ong'eyo gimoro amora ma winjo gi tim. Girito dhi winjo kod itgi odiochieng' makiny. Mambo na vitabu na vitu vingine hatujajua. Tunatarajia kutufike kesho shule ndio tujue wanatupanga aje kulingana na vinyo wametuambia. Magi gin mana moko kuom ng'ur makoro wuok mana seche to jopuonjre gi donjo e skul. Bende twak marwa kod jakom mar riwruok mar jopuonj madongo mag skunde primar e yor ong'we yamo, jopuonje madhi puonjo nyithindogi poko chwale kuonde somo ka gin be girito ni poni gini donjo odiochieng' makiny. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi na singoni ni waluo ma otenre gi weche mag siasa ipacho ka koro wang'eyo wach mar romo mane obagi kawuono mabindo tele gi jatendo Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga e alap ma Jacaranda bure Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga koro dwaro ni jotim nonro e rang'iny mar piny ngima ore pacho ka mondo bionon matut ewi kaka yiero mokalo notimore kendo giket ler mbui kod masinde mane otigodo gi IEBC. Raila mane obago romo mar siasa lap ma Jacaranda kawuono bende koro bwogo mar nyanyo e lela mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati, Commissioner Boya Molu gi Abdi Gulie ma wacho ni nodhi nyake ode mar mondo chutnegi mit bilie mondo eka gilok chal mar duoko mar yiero mokalo. Jafumbo marwa Eriko Wenga miyo waler mar wachni. Kweth mar Azimio nochako odiochieng' margi e Karalam ma JTM e kadak madon home mano e kachung'odoro mag Embakasi East. Bang'e ne gimolo nyaka e lap ma Jacaranda romo bende ne en margi mar ariyo jumani e buore Nairobi ka. Injinia Daktari Odinga e telo mare mokwongo tok ywaruok ewi duoko mar yiero ma higa mokalo nobwogo chiwe lela picha ma itudo godo Chebukati gi lange adek ma owacho ne odhi lime kinde yiero mondo giwinjire ewi duoko. Bwana Chebukati anasema ati kuna watu walikuwa wanataka kuonga nataka niwaulize hao mlienda kwa jumba ya baba kufanya nini? Polisi baba walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Uliomba nini?
Unajua kama mimi niko na picha yao. Halo, bwana Chebukati na bwana Gulie na bwana Baru. Unajua kama bwana Tuju vile ako na runinga, ako na filamu. Si wakati mnaenda kwa nyumba yake anaweza kutoa na atatoa. Hata tusikue siku nyingine mbili. Hiyo ufisadi yote, hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa. Mambo ya wizi ya kura tuchaona, vile kura ilibiwa kila pahali na tuko na baba. Odinga nosemo mokalo Chebukati boya mulu gi Abdi Gulie mabende ne ochung' gi jatend piny William Ruto e yiero mokalo kowacho ni apisasgo okoromo bedo e apis makamano. Juzi mliona ati wameweka hapo sasa ati tribunal ya kushtaki Cherera na wale wenzake. Mama Arin Masite amesema ataenda. Nataka nitoboe. Bwana Mcholule na bwana Chebukati ni manyumba. Yaani mabibi yao ni dada. Na bibi Wetangula vile natoka hapo. Wetangula, Chebukati na Mchelule are brothers-in-law. Manaka jotelo mamoko mag Azimio giramo ni onge dok chien to mita gibigi yudra tichgi. Nobody will steal our destination. Mungu akisema ndio, shetani hawezi kusema la. Kwa hivyo, we will insist on high discipline going forward in accordance with Constitution 2010 ambayo inapeana uhuru wa Wakenya kuungana pamoja kufanya peaceful demonstration, peaceful protest mpaka haki ifanyike. Tangu watangaze matokeo ya badia, hawajatumia katiba ya Kenya. Kenya inaendeshwa kinyume cha katiba. Na ndio unaona wizi umeongezeka, na pia ameteua watu ambaye wamekataliwa na katiba. Nataka muelewe ya kwamba baba hataki nini? Handshake. Wagapi wanasema hataki handshake? Wagapi wanasema hataki handshake? Kwa sababu baba hana maana ya handshake na watu ambao ni clueless, watu ambao hawana mpango, planness. Kwethno koro oriedo romo magala moro e pachoka mar sundo sirikal mar UDA ok apis ka Jumapil mabiro romo maduong' ochome kadak ma Kibra. Today we ask Kenyans to totally reject all these policies and demand that UDA resigns immediately from office. Sisi tunakataa mambo ya bottom up, sawa. Ndio sababu tunataka kusema we want to say no to Ruto on bottom up. Tuko pamoja. On Sunday tutakuwa na rally pale Kibera. Tukitoka Kibera tunaenda kule Machakos. Tukitoka kule Machakos tutatembea nchi nzima. Kisha tukuje tumalizie hapa Nairobi. Romogo bende no yuore gi jood bura mathoth ma otende gi Azimio ka giwacho ni ok gibi mindni kendo gibiro chung' motegno e tok Odinga nyaka giko. Wangapi wamekubaliana na yale baba amesema? Baba, any government that cannot feed its people has no business being in office. Watu wetu wako na njaa ama nyume ziba. Koro liet ma siasa chal kama bro tedre e thuru ka kinde mabiro mano kanore kod okang' ma riwruok mar Azimio la Umoja chano kao kinde mabiro mar rakre kod piny owacho mar Kenya Kwanza motelie kod migosi Ruto. Odinga gi Lange oramo ni ok gibi dok chien mano ni giketo piny owacho e yo ahinya to kalore kod yiero ma higa mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Gin baka ma pod josiasa goyo kotende kod weche mag yiero mokalo. Nyakoro mogiwere gi mano kendo wadoge ma otendre gi somo. Gavana Mabusia Dr. Paul Otuoma kaluwore gi lwar mar rang'iny mar somo e gwenge makono. Otuoma ma oloso gi jopiny e kanisa mar Alwanya Catholic Church mantiere Matayos okoni piny owacho mare sani oloso aput moro mar nono kaka inyalo res somo e kaunti ma Busia. Oyango ni apudno dhi riwo jokanyo mag sekta mar somo, jotend din, apisas mag sirikal, jopuonj e kind jokanyo mamoko.
Elimu yetu hapa kaunti ya Busia imeenda chini sana, na iko vitu mingi inachangia. Nimeambia county commissioner aambie wale washikadau wa serikali kuu, sisi watu ya county tunataka tuwe na mkutano. Matokeo imetoka both ya primary, ya secondary, na tumeona vile eneo yetu hii imefanya, haijafanya vizuri. Tutaita watu ya kanisa, walimu, parents, wanafunzi, viongozi, sisi wote tutakuja kujadiliana na kujua shida ni hii na kwenda mbele ni hii, na kila mtu afanye kazi yake. Luoro nitie ni kuonde tiegruok mapacho ka ahinya mago mag TVETs ok binyalo romo kwan mag jopuonjre maoyo 500 manotimo penja mar KCSE higa mokalo, to ne ok ochopo greda mar donjo achiel kachiel e mbalariany. Judith Omondi ni kod ler mathoth ewi wachno. Bang' duoko mar penj mar klas 12 ma higa mokalo, sani koro jopuonjre manyo okang' machielo kodok korka medo tiegruok margi e yor somo. Kopogore gi jopuonjre madhi donjo achiel kachiel e mbalariany, thoth jopuonjre manyocha otimo penj nyaka many tiegruok e kuonde tiegruok manidiere ma isomie tije lony mag lwedo kod lony mamoko. Kuonde tiegruok ma otisi ni TVETs. Higa mar 2019, e kwan mar jopuonjre mohewo 600 mane otimo penjgo, 20,482 kende mane odhi e mbalariany. Kwan mane weyo atamalo 72 mar jopuonjre mar manyo kuonde tiegruok mamoko kaka TVETs. Higa mar 2020, jopuonjre mohewo 400 ne oyudo grade mar D+ kadok piny. Higa mar 2021, e kwan mar jopuonjre mohewo 800 mane otimo penjgo, mohewo atamalo 50 bende ne oyudo grade matin ne C+. Duoko mar penj mar higa mar 2022 nyiso ni e kwan mar jopuonjre mohewo 800 mane otimo penj, mane oyudo thuolo e mbalariany gin mana 173,345. Kwan maweyo atamalo 55.8 mar jopuonjrego oko. Kwan ni chal ka gima medore higa ka higa. Bende kuonde tiegruok ma Kenya, ahinya to mago mag TVETs, ni kod thuolo moromo mar rwako jopuonjre ahinya, to e kinde ma migawo mar somo ramo ni jopuonjre duto nyaka dhi nyime kod somo, chik mar 100% transition. Eric Wasonga en japuonj kod jalony mag somo mag TVETs, kendo miyo wa ler mathoth ewi chal mar kidieny ni. Nyithindo motimo penj te king'iyo nyocha gin 1,800 gi wiye. To 1,800 gi wiye gi iyudo ka nyithindo madhi donjo e mbalariany, king'iyo gi nyithindo ma ok nyal donjo e mbalariany, ma ok dhi donjo gin 633 gi wiye. Nyithindo gi ng'eny. Mane momiyo iyudo ka nyaka technical training institutions ma private koro donje, lakini nyithindo go pod ng'eny kaluwore gi the technical and vocational training institutes ma wan ga e Kenya kae, kwan no pod ni malo. Mane momiyo iyudo ka nitie nyithindo moko ma seche moko ok yud ga kama ginyalo donje. Kopogore kod wach mar thuolo, bende yangore ni kuonde tiegruok mag TVETs mag piny owacho onge kod masinde mag tiego tije lwedo. Idhi e polytechnic, iluongo ni polytechnic, onge gi equipment. Nyathi timo mechanics, to onge gi the current engines. Nyathi timo kata mana wiring, kata mana electronics engineering for example, kata ma plumbing. To onge gi resources, okiani piping ni, okiani pipe ni timo nango, titude nango, ma pipe mar pi koso ma pipe mar minyaga, ma konyango. Koro nitiere pogruok e gima timore e kor gweng' gi technical institutions mane e buore. Sometimes the equipment is not used or not used well, and with such large class sizes you just don't get the opportunity to use the equipment adequately. Jopuonjre ma yudo grade mar E gin moko kuom jopuonjre ma ijiwo mondo dhi e TVETs. Bende en adier ni giyudo ngima mar tiyo bang' riwore kod kuonde tiegruok gi, kata bed ni marks gi gin piny. Nyithindo moyudo E gi nyithindo ma osakawga ni gi nyithindo morem. Mana kaka ji wachoga e ndalo machon ni ng'ama noyudo E certificate ne onge. Ni nyathi moyudo E to timo kata mana artisan course. Artisan course mar NEC nigi thuolo mar wuok e artisan kodhi e craft certificate, ma en bo tim diploma, ma chieng' moro achiel odhi otim degree. E kinde ma koro jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 manyo kuonde ma degriurego, jonyuol bende ikwayo mondo mi oriw nyithindgi lwedo mondo mi piny Kenya ochop lek mar 100% transition. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne osingo e kinde golo duoko ni gibiro neno ni japuonjre ka japuonjre oyudo thuolo e kuonde tiegruok duto ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV.
Erokamano kuom keto Ramogi TV nyakwa Ramogi thuolo ni endi wadane wakao yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag ratil. Aparne ma ratil ma wayudo e giko dira mogik e dwe mar achiel 2023. Thuolo ni bende wang'ie ni to gin ng'a gini ma dirona otegi ka achiel ariyo moko. Morris Dianga Urkam Gundo Republic wacho ni bati aneni malera ahinya Ramogi TV weche azimio mora mang'eny an kod baba nyaka giko. Mano mach mowuok kuom Morris Dianga. Niko Tiel Jamagoto wacho ni an Raila omora kendo omiyo oganda jo Kenya bedo gi geno e thuolo ni mar neno ni sirikal bende oko ling'a ka ging'e ni nitiere jok ma keto gi tesre e weche mag kaka gitiyo. Erokamano nyakwa Ramogi. Yiena mondo mi akaw yweyo mara mokwongo gi kanyo kaponi in gi wach moro amora inyalo ndiko na e nambari 360 kata Facebook page men Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter. Ka waduogo pod wan gi mathoth kik idhi mabor. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyo gi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo Pragya ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bagya. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bagya gi dholuo sani koro e View sasa. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Pinyo wacho ma Homa Bay County kokalo kuom Honorable Gladys Wanga diher lando ne ng'ata man kod gope mag nyinyo ma ichulo ewi mwandu kod lope ni oruchnegi oko gopegi kod atamalo 100 e kind tarik 30 Januari nyaka tarik 28 Februari. Pinyo wacho ma Homa Bay timo chudo magi e yor lony manyasani. Kuom mano tim chudo mari kokalo M-Pesa paybill number ma en 0434 County name Homa Bay County Revenue Collection. Mondo ing'e chal mar gope mowinjore ichul, lima pisi mar sub county mochung' ne lope gi slip mar bengi mondo mi risit mopuodhi bang' ka itieko chudo mari. Wachuduru e seche mowinjore mondo wakony dongruok mar county marwa. Tulipe ushuru, tujenge Homa Bay. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tuiki. Majigni kendo nyakwa Ramogi wadhi nyime gi weche manyien. Obila e gwenge mag Nabaholo e kaunti ma Kakamega omako jago moro majigni 67 ma itudo gi nek mar minode majigni 54. Wera ni ochich kod ne en kod gajruok mar hera gi jirande. Joneno mageni nyithind jagono wacho ni dichuono ne oluwo ndach min ode mayangore ni ne oriko tero wuoche mondo mi twang'ne e od jirandeno. Ne omonjo miyono gi kwer mar pur ka wacho ni nojuko girando ka gidoyo puothera. Komanda mar obila ma Kakamega Joseph Kigen okoni gigeng'o ne achijno ka nonro bende dhi nyime. Sawa. Ugomvi ilikuwa tu mamangu alitoka hapa, alikuwa ameenda kushona viatu. Sasa naye kuna mtu mwenye aliambia baba ya kwamba mama ndio huyo ameenda kwa huyo fundi.
Baba naye kufika tu pale na akaanza kumpiga. Sasa waliniambia ati babako ndiye mwenye amepiga mamako. Vile nilienda kufika kwa mama, nilipata kama mama aongei, asimami, wala hata kukaa. Mienendo ya ndugu yangu hapa na bibi yake haikuwa mbaya. Mimi kama chairman wa ukoo sijawahi shuhudia jambo lolote hapa kati ya ndugu yangu na bibi yake. Ilikuwa tu mshangao kupata ya kwamba ndugu ameua bibi yake. Sasa maombi yangu ni kuomba tu serikali ituletee ulinzi kwa area yetu hii. Serikali iwe chonjo na maneno ya pombe, sababu hii tukio haingekuwa maneno ya pombe lafta, hii kitukio haingetokea. Lakteche mane opara manyime ereso jotuo mane oyudo midhusi mar coronavirus higni 2 mokalo oseyo piny owacho kuom jwang'ogi kendo chungo orak manomigi bang' tiyo matek kendo reso ngima oganda. E twak margi kod jofwamb weche giwacho ni piny owacho ne ok omiyogi kata mana okumba mar thieth kata bed ni ngimagi ne giketi kinda kuru gasumbi. Gikwayo piny owacho mondo omigi kata mana tich kaluwore ni thothgi ne owito tijegi e ute thieth mane oriko gitiye bang' chiwore mar tiyo kod piny owacho e kindeno mar midhusi mar korona. Wawe tich, wabiro savo jo piny kaluwore gi midhiero mane wan go mar COVID. But nwawe tije wa moko kwa biro mondo wa serve jo Kenya kendo wati kendo wa make sure ni COVID oko spread ne dewa ne joma ni dala. But kane contract do rumo no gi consider koro ne giwewa sani ji onge tich waonge tich kaka neno wakani watagore kamano. Koro government no akwayo mondo oti kodwa kendo omedwa kata ka keto kumoro wati mondo wamed savo jo pinywa gi chuny kaka no savo gi chon. Referring back to 2015, there was Ebola, and there is these people who came out to respond to it. Actually, the government responded and absorbed all of them and rewarded them permanent and pensionable jobs. But for this group, all they were to do is just tell us your contracts has just ended. We are not happy, and we are suffering out there. After our contract ended, there was an advert which was put on MOH website of the same job which we were doing, but after a week it was pulled down, and there is nothing has been communicated back since then. Kowere kod mago motimore gwenge ma kono nyakwara Ramogi wadhiane kaunti ma Homa Bay. Jopur mawuok e alwora ma ogere kambi mogo ma Kigoto kwayo piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo resgi e yore mag pur kaka yo mar neno ni kambino odhi nyime gi tiyo. Jodak go ywak ni akwede ma oseneno e yore mag tayo kambino nyalo thiro chenro mage. Dweche 2 nyaka ne ayanga kambi mogo ma Kigoto e kaunti ma Homa Bay. Jopur manitie alwora ma ogerie kambino koni gin kod midhiero mar pur kaluwore gi nengo mwandu mag pur mani malo ma giwacho ni nyalo nego chuny jopur kendo thiro kambino. Sani wadhi chako pur. Pok waneno gima kaunti osekelonwa e ground gi sani. Ma wanyalo wacho ni koro sani ikruok mar jopur ma Kigoto kata ma Homa Bay kaunti wango waonge go. Tinga biro ka imiyowa gi sani gi pesa man malo. Onengo bed ni kaunti sani no kelonwa tingni ma puro no ata a lower price ne kaka wan jopur, affordable price mo nyalo konyore kaka wan jopur. No nengo bed ni pur sani giseketnwa kamoro mane kodhi no sa e kaunti mosekelnwa kamonge no dhi purchase go kanyo gi price man piny. Gichayo telo mar kambino ma gikoni oloke girgi giwegi kata bedo ni gima ne omiyo chak kambino ne en mar jiwo jopiny e yore mag yuto kaka pi ma okunye kambino jopiny ywak ni okonygi. Kigoto kaka en factory mokel kani poko serve jo Kigoto kaka wadware. And mane momiyo seche moko ng'ur wuok e konde koni gi kocha. Omiye jo moko mango kaka margi giwegi asif ni en property mar ng'ato. Wadwaro adieri mondo wabed godo e kambi ka. Gima onego timnwa e kambi kanyo kaka ng'ato nosewacho ni pi moro ni e kambi kanyo onego kony jopiny. Pigino onego gol mondo konywa. Rebecca Ochola mane ochiwo lowo ma ogere kambi ma Kigoto wacho ni ne otimo mano mondo konyruok obed machiegni gi jopiny ka onyiso jopiny mondo kik bed ga chaya e kindgi giwegi e yore mag ndiko ji e tich. Awinjo pinganisi moko
ma wacho weche moko niya ni jomokel tie factory ni jomoko somo to factory ni kata ka jomoko somo to jomosomo donge nitie bank magunga ok gior application to gidhi ti e ofise makocha ka to giwenwa mar mokwani mon ma ok osomo gi otiye gi chuo moko somo. Bang' kambi mogo ma Kigoto chakorego mogo ma idendo ni Mokwa kendo kelo geno maduong' e chuny jopiny ni ngimagi dhi lokore. Kwayo margi en ni tend kambino kod piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo ket lai mong'ith mar neno ni kambino ok opodho. George Bati, Ramogi TV. Piny owacho nyiso geno ni chenro mar gero dagwach kod arita mar nam biro konyo duoko chien kata biro konyo maduong' duoko chien midhiero ma oganda yudo e nam. Dr. Masinde Bwire ma en jatatije ka duol marango chenro mag nam nolwe owacho ni chenro no ma omuonyo siling bilion 3 dhi konyo bende e jiwo chumi mar Afrika ma Ugwe. Chenro no magedo mare nochakore higa mar 2017 geto jiwo wuoth makare, tudruok kod arita e nam lolwe. The region wanted to make our partner states that shares the rake to invest more in the blue economy sector. Number one, to ensure there is security and also promote navigation, including trades in the region. Investments that we have been witnessing here in Kisumu to develop ports in Uganda, Jinja, Entebbe, City of Mwanza, in Tanzania, the town of Bukoba, Msoba, the number of investment on the port improvement. This will facilitate the agenda that we are discussing here to promote blue economy in the region. My humble request to the government of Kenya and those actors who are here is to integrate their national effort to those of the regional effort. Nyakoro Mogera moro ma jagni 23 mane nitie kod lek mar bedo midusa maloso nyamburko ne oweyo sikul e klas 10 higni 7 mokalo kaluwore gi tuo mar ndulme. Kata kamano lek mare ne ok opodho kendo sani koro loso doli moko makonye chopo lek mare kendo yudo yuto ma pile ka pile. Jojuma miyowa kendo nyisowa makare sigand Edward Okumu. Bedo medusa man kod lony man loso nyamburko osebedo lek mar Edward Okumu Adongo masani nitiere kod higni 23. Lek ni ne ochakore ka en ja klas 7 kabine ne onenore kawe kod kit were ma osebedo godo ma loso toi mag nyamburko. Nyaka sani pok adhi e course moro amora kata training moro amora, to mae kuma en gima nobiro na to kaka na dhi mbele e kaka neno mana ka gimedo increase. Gigi nochako kotin, nohero loso gik moko ma iloso gi plastic gieki. Kata kamano gombo mare ma yudo tiegruok makare ma loso nyamburko osebede mudho bang' chendo mar somo gi kapoya ka entiere e klas 10 e skund sekondari mar Rundo bang' tuno mandulume juke ewi dongo kendo tame dhi nyime kod skul. Nagike form 2 to macho talent mane Nyasaye omiya kendo e somba ne adhi maber to namoro mondo mi atiek skul to kodo form 2 manogoya ema nobedo na shida. Lek na to nagombo mondo mi abed engineer nikech kata jopuonje ne paka ni nabere physics. Samoro kar otieno ok onyal nindo koparo gimoro ni onego los gima kama kama. Koro kawo mo bed godo mo losi wan wapo ka waneno ka bas neno ringo. Kane pok sombe ogik, puonj ma wiye mane oyudo e subject no mar physics ne omedo kumu paro ma loso toi mar nyamburko mantie kod engine kendo nyalo ringo kaka nyamburko mamoko ma olosi kod jok mantiere kod lony. E skul nanyalo timo matin to mana loso tating'o tatero ne jopuonj kendo jopuonj ne pako koro ne gipenja ni alere ne gi kaka gino bedo. An kony madaher ahinya en ni kaido agombo ng'ama maka lwedo sana kaka ng'iyo gik moko gi kaka neno igari ok en gima nyalo kawa muda. Kaka wachop kode kuma onego bende koro odhi e nyime ma mondo koro we loso plastic koro odhi olose
giki yo maber. Mane ma pod otamowa. Kata bang' giko mar sombe e skul sekondari mar Rundo ka entiere klas 10, lek mare mar bedo medusa mantie kod lony pok orumo. Kana loso to nakawo mota taketo nikech nang'eyo ni mota en gima nyalo rotate. To nachich ni gima nyalo rotate manyalo rotate kende kobedo connected en gima nyalo loso gima ringo. Koro nakawo mondo mi atest, mondo mi ang'i ane ni be gino ne nyalo timo. Koro en gima nakawo tatemo, to kendo kana temo teno ka Nyasaye ne yawa yo kendo gigi ne tiya. Kiseng'e line mag negative gi positive mag batteries. Koro inyalo unganisha kaso kaka dhi maunganisha mag gigi nyaka ei mota moti. Be nitie kaka tudo wechego. Pesa manyalo tiyo go gin 100 inyalo tiyo go kinyiewo mota. Kaso gears be inyalo tiyo. Ket kaluwore gi namba mag gears ne dhi dwaro. E kinde ma osebede pacho bang' weyo sikul, owacho ni lony mare mar loso toigo mag nyamburko mabende losi kod injin kendo nyalo ringo kendgi osebedo mana ka medore. En gi mota gi kuome kanyo motijogo maketo ne kuome. Gears be nitie manyiewo ne matiyo kuome. To kaka lose, fuoni ka fuoni mage madolore kuome. Joints gi, no fulcrums ma tiyo tijogo mage. Iyudo ka negi mota negi tichne, ka be bedo gi mota ne to gi tichne, ka be bedo gi mota ne to gi tichne. Kata bed ni okumu ok otieko sombe, pod owacho ni entiere kod geno ni were mentiere goni chieng' moro noyudo thuolo mar bedo medusa mantiere kod lony mar loso nyamburko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro wadonje weche mag tuke nyako Ramogi kama dhi e pewe to ang'iyo tugo ma obedo miluongo ni Mashemeji Derby. Klab mar Gor Mahia owuok amodhi 0-0 gi klab mar AFC Leopards e tuke mag adhula e lig maduong' ma pacho ka mano bagi alap Manyayo National Stadium. Tugono mane johera mag adhula rito gi siso ne ok obedo kod thuolo mathoth mag loyo ka klab mar AFC Leopards emano nyiso dwaro mar yudo gol kapok jotugo dhi e yweyo. Bang' jotugo wuok e yweyo Kogalo noyudo thuolo mar loyo kokalo kuom jatugo Joshua Onyango. Kata kamano Mashemeji Derby norumo amodhi mar 0-0. Johera mag klebe ariyogo kata kamano ne ochopo e alap Manyayo karomgi ma en ranyisi ni johera mag adhula koro duogo e pap. Klab mar Gor Mahia omako thuolo mar ariyo e chung' mar lig ma pacho ka gi points 3 tok klab mar Nzoia momako thuolo mokwongo. AFC Leopards omako thuolo mar 8 gi points 18. Take the point, we move on, but yeah, I think congratulations to both teams because I think both tried to play good football today and there was a big crowd here which I'm really pleased about, and so hopefully what they've seen from both teams encourages them to keep coming out in all the rest of the games this season. You can't win every game. I think anyone who thinks you can win every game maybe hasn't been involved too much in football. But what we say is make sure you don't give the other team chances, make sure you don't lose. And so for us, we just keep adding it. You got to remember, not just us, but also AFC, not able to sign players at the moment. And so we've got 18 outfield players. Best opportunities. We had the best chance. They didn't get any opportunities except maybe some situation on setup pieces. So we try to play football. I repeat, we had opportunities, but you know, when it's like that, when you are not able to win, you have to be able not to lose. And it's a clean sheet. Now the last 4 games, we only concede 1 goal. So it's a good point. I will say it's a good point. Kawere gi mar Mashemeji Derby ni gedo mar pewe manyien e pacho ka koro chungi bang' jatend migawo mar weche tuke Ababu na Mwamba lero ni gedo moro amora manyien ibiro tim e rang'iny ma opuodhi e piny mangima. Ka owuoyo e gwenge mag Budalangi seche mane otelo e yawa yanga juma mar jiwo chenro mag gundho lony manyasani e kind ojende na Mwamba wacho ni chenro mar Talanta Hela ibiro yangi juma manyien. Chenro mar chako yanga tuke mag rowere manitiere e kind higni 19 kadok piny ibiro chaki machiegni ni ka geno nitie ni tuke gi ibiro tigodo e konyo tim mar Harambee Stars kwanyo jotugo ma pod tindo
mabiro konyo tim mar Kenya e tuke mabiro. We are going to have training facilities in this country that are of international standard. And that is why, kama hamjui, natangaza leo as a policy of the Ministry of Sports, tumesimamisha ujenzi wa viwanja vyote vya michezo. We have stopped. Tumesimamisha. We have suspended construction of all sporting infrastructure. Tunajipanga kwanza. Tunachora master plan, tuna set standard. Tukianza kujenga, tutajenga vitu ambazo hata wale wakitoka England wakija hapa wanasema okay, now we can compete. So just upgraded some of these 2-in-1 taps. Erokamano nyakora Ramogi kuom kete Ramogi TV weche manyien mag ratil odhiambo makawuono gimor ahinya ni eriwore kodwa kendo bende moro maduong' ahinya ni iyudo ng'eyo kuom gik mosetimore pacho ka nyaka ne piny ru nyaka gie sani. Pod wamedo loso ni mathoth ahinya koromo saa 3 weche manyien mag oimore. Jaloko marwa obedo Elizabeth Otiene thuolo ni duto te tielo mokwongo mar ratil wayiengo gi kanyo. Kata kamano ndek ni batha komachielo nikech jafwambo Victor Tieno Maka Juma gi wende osebedo piny kwa Ramogi ratilo diede wi mesa. Idwa ng'eni to weche magitwage kawuono ratil yiengore kama chalo nade. Ka ok idhi mabor to an gadieri ni idhi ng'eyo kaka piny Kenya en gie sani. Pani odiochieng' ma kawuono Jakaranda ne opoto. Jatend piny bende nitiere gwenge mag Narok. Giwuoyo ka giwacho ni mosruok onge, mosruok onge. Ni ng'ato dwa ni mosre ni an ok adwa mosruok. Magi moko kuom gik ma bende bioja idhi keta yange ratil. Erokamano kuom kete Ramogi TV, nyinga en George Bati. Oriti masane.